Watieki nywa winjo ka mato kura penji in confidentiality kaka joluo nya winjo kanyendo ka Sifuna a clip moro apani machama chien ko wacho ni e winjruok mar 10 points agenda ene manondiko mutiyo gi ranyisi moro ni nitie jandiko miluongo ni Chinua Achebe ne ondiko kanyendo buge mar Things Fall Apart. Kuro buge ni ka iromo gi Chinua Achebe sani to inyalo chako pinge ni gima ni ine binge gik manie i buge no molo kaka nondiko. It was making sense. Kuro wacho ni en kaka jagoro mar ODM en mane ondiko 10 points agenda to iye ka ne nitiere close moro mane oketo ni gik mwa winjore gi te okonyiso ni wadonjo e coalition gi UDA. Baba no sign, Jatend Piny William Ruto be no sign. Does it mean ni nitiere gimoro ma kweth mantiere koda language machal koda mar Sifuna kaka in tie gimoro ma ung'eyo ma nyalo kawo joluo gi buok mbele ka? Ineno an nasomo gino provision ma Sifuna wacho nitie. It is not a coalition agreement. That is a fact. The agreement was based on the 10-point agenda. But gimidiwa penja ni, can you vary an agreement? The answer is yes. Can you create an addendum to an agreement where two parties have agreed? The answer is yes. Can you cancel an agreement? The answer is yes, if the agreement is between two people. Whatever Sifuna is saying is very true. But that is not to say we cannot work with UDA in terms of a coalition agreement. Okay. We can. Because a coalition agreement en nikoro walos manyien. Mama ndika agreement mar coalition. To lo wacho ni akise ndiko coalition agreement itereka political parties. Ibinja. Okay. Koro gimane wasign cha, it is not a coalition agreement. Mano nyaka wang'is jo wadier. Joma dwa wuondo wani ne wasedonje serikal ni wase sign agreement onge. Okay. But does it stop us to work with the UDA? The answer is no. We can still sit down with your UDA and any other like-minded party. Mawa loss agreement, mawa niyo interest magajowa. Okay. Nikechsanika dwa penjinia. Wawachi nikoro wadwa dili gi UDA. UDA kaje DCP ose wuok. Odongi jedi. UDA. Koro kwa bede mesa. Either get support for presidency or was support for presidency. Kenya. Nga. Emangi sini afford Kenya manigi jia date chabe ndio kwana na. ODM donjo gi 90 members of parliament. Gine nigi 100 and something kigolo kuche ka 70 ogichop 100. Koro kwa bede table wawuoyo kaka joma dongo ni omera un ubiro ka udwanade. You are coming here as a minority. Support for presidency. Wan gi joma serious manya chung president. Or watch ni wa support. To ka wa support watemonade. Okay. Adwa penji mana gimoro matin tu. Position mari enango kata pachi enango iwach ni endi. Nyiwinjo kanyo ndo ka Sifuna wacho ni gibro bedo gi presidential candidate. Jakom mar ODM makojolo Dr. Buru nyowacho ni nothing less than a deputy president position. Pachien kanyeka. Mondo adwa penji kama. In Solomon Kafaya. Kidwa donje negotiation. Dungu nyake jipanga. Hey. I want to agree with the Sifuna ni nyaka wabedi ki candidate wa maro ODM. Tukoro wabedo penji ge joge. Togingiso wani gi support wa koso wa support gi. To kawa support gi watemonade. Deputy automatically nyaka wuoge ODM. Okay, kuro kumiu deputy to unsawa. Wacho ni negotiation bro bede. By the way, deputy wasefwenyo ni bedo deputy. Bedo deputy e Kenya ka en gima useless. Kinyagol deputy president sitting moyiere gi jopiny gi parliament
kore do wuondo gi gima chal kamano wan wadwani wabed piny wago 50-50 gi deputy uno kako dware koro deputy kose miwa gi 50 mar government to wawuoyo wabedo kanye mana dwa penji nikech samoro bro chopo stage ma wajno ni the miu deputy kaka ODM deputy is minute in bedo deputy to koda bedo gi positions mantire koda budget kaka waziri ere mineno ka samoro bro miyo koro feel ni waloso serikal lo emana ngisi niya nitie donjo serikal gi manyo serikal mana umewacho ni loso koro gi loso serikal yes gikumo adi dek donjo serikal manyo serikal gi loso serikal mondo walos serikal wago bar mano nyaking'e nikech being a deputy wasefwenyo ni ma kipindi nyocha ineno ka otime Gachagua kaka noyenyo motimango neno kaka notime sani wadwani wandikore en bar kendo as we speak ka bedo gi UDA piny they are the minority gima konyo gi tuen ni gin gi bunde but wan gi jopiny koro kata ka wabedo ni wa discuss wachako gi 60 gin gi 40 koro ka gidwani wabedi to ko bibed gi UDA kende wadhi bed gi joma ng'eny kaka jomagi uji ng'eny iwe ni Kalonzo gini ka gidhi donjo United Opposition cha apenji iwe ni Matiang'i cha dhi bedo kanye kawuono date ma kawuono